Jakom AUC obro timore, Trevor. Seth kapok awe idhi to ombulu ni idhi goye nade? Idhi goye dichiel tiki yudo ng'ato ma bedo jakom mar AUC kosi idhi goye nyadiriyo, idhi go ombulu ni nade chakre ngeso? Nam Trevor luore kaka turnout mar elections go bro bed nikech kila the winner naka obed gi over 32 votes out of 54 nikech ka winner yudo 32 votes and above mano mean that the winner brought the second stage, which is the second majority nikech the first stage luoregi kaka ngato bro yudo the 2/3 majority. Erokamano Seth, to kapok watieko wachni to ntiere pinje moko abiriyo mwang'e ni ok dhi go ombulu kaka Niger, Mali giri, mano koro ng'iso nang'o? Mano ng'iso ni the total votes kata jotend piny ma dhi yiero jakom mar AUC yiero mar ngeso gibro bedo pirabich nikech ing'eyo ni Africa en gi jotend piny 55 koro the suspended heads of government and states as a result of coup ogbi goyo kura mar ngeso mar yiero jakom AUC. Erokamano Seth, mano Seth olali kugo kodwa mbaka ken dala mar Addis Ababa, Ethiopia kama bura dhi timore kendo idhi go ombulu ngeso, lakini chakre kiny gi yiero commissioners tire ji adek kende malaro kom mar AUC Commission Chairperson men Raila Amolo Odinga, Mahmoud Ali Yusuf ma Djibouti to gi Richard Randemanrato mar Madagascar. To wang'eni pinje moko abiriyo nitie mok dhi go kura: Niger, Mali, Guinea, Gabon, Burkina Faso to gi Sudan. Koro gima dhi timore ni ng'ama oyudo ombulu mang'eny mogik mokalo 32 idhi yier. To koko timore kamano to idhi chak inuo ombulu. Ng'ama koro oyudo ombulu mang'eny mogik e kindi no mane jakom mar AUC. Ng'iso ni ng'ato idhi pangi ni namba 1, 2, 3. Koro ng'ama oyudo ombulu matin seche moko kuongo go ombulu en idhi gole oko. Koro dong' ji 2 kende. Ombulu machielo michak igoyo to koro giyudo jakom. Wabro go touch dala mar Addis Ababa juma ni te kendo wabro bedo kwa kelo ni weche matimore achiel kachiel chakre Addis Ababa kanyo. Wan gi langwa mochung' motegno mabro ng'isi gik moko tema dhi mbele chakre chak go ombulu nyaka chieng' yiero gigi. Okamano kete mana Ramogi TV ka endie odhi mbele gi weche manyien sani ni riwruok makelo kanya